machopo milion 300 Don kineno kata mana ote mar Evans kanyo. Ero kama na inya kineno ote mar Evans mabende nitiere kata mana yamo kanyo. Ineno ko wacho ni kosoni wako tu sawa. Ineno kanyo kare mogik. Wacho ni solution en zoning iyudo ni kembe ji giwegi ok pur niang instead gitemo poaching but with Sony tuko sawa. Manyiso ni kata mana Sony mumena penjo kata mana jopith mag niang e county ma Migori bindo nyiswa okang makamano. Kata kamano Atyang nitiere wach mabende daro ni waluse. Ahinya kineno ote mabende thoth joneno magwa oro. Giluak kotendre kod okang mabende dibed ni piny owacho mapacho ka indi osebedo kagolo sukari e pinje ma oko ka kelo e chirni mapacho ka indi. Wach makamano wach nang. Sharon anyalo wacho ni mana achiel kuom shida mosebedo godo to adiera makende ni pod wan kod gimoro miluongo ni deficit. Yani kata kambe gi reg machal nade to nitiere gimoro miluongo ni deficit ma 200,000 metric tons e Kenya ka nikech sukari ok bi kata mana mimadho wi mesa kende. Wan kod gimiluongo ni industrial sugar machalo kaka soda, Coca-Cola gi nigi pharmaceutical maloso yedhe gi betiyo kod sukari. So nitiere deficit mane wawinjore ni remno emonego kel. Kendo kaka sani wan achiel kuom jogo mwakwayo sirkal ni nyoche en ga 200,000 metric tons. Gisekelo bathe ma rem mantie sani en 185,000 metric tons. Kuru wan ne wakwayo ni 185 metric tons modong sani e thuolo mar higa ka higa ni gipogne kambe makoro oloro sani nikech kambe gi ni kod jotich ma koro gidhi miyo rusa ma ok chul. To jo tijgi gin nyithindwa, gin wuonewa, gin minewa, gin gi nyithindo ma gitero skul. Koro miyo ne wakwayo ni kikelo sukari to nitie ohala ma yudo e sukari. So wakwayo ni that gap gine modong 185 million omi kambe makoro loro gi mondo gikel sukari no mondo pato pesa no giyud godo kaka gi support gangoma gi support godo joti. So importation osebedo achiel kuom ohinga mosebedo go to ngama nyalo kelo sukari no Sharon ok en dhana ng'eny jok mosebedo ka kelo sukari gi jo motudore mapek ahinya e sirkal mosekadho to kata masani to sani watemo keto kwayowa makende kendo wan gi bura moriwo jopur niang duto te odiochieng' makinye dala mar Kisumo ka mondo wambende waket road map. Afa gi sugar director njoro mana gi millers. To pok wan kaka jopur pok giromo kodwa. Wambe waluongo bura marwa, waluongo jotend jopur duto te Kisumo ka kiny mondo wachiw road map marwa majuma manyien watero ne minister mar agriculture. To kiwe mano Sharon, achiel kuom pek ma jopur ni godo en niang sani ka ok iolo ne mbolea to niang ok nyal chiek makare. So achiel kuom gima midhiero ma wan godo nok niang any fertilizer ma sirkal osebedo ka chiwo kata winjo nyege lando ni subsidize en mana mar jo bando kende. Jo niang pok omi gimiluongo ni subsidized fertilizer. Jo mane konyo jopur niang e fertilizer ne Sony, Chemelil kod Zoya ka ndalo mane gin gi thochgi. To gimbe sani akoni hali magintie gin kama tek. So mago gin achiel kuom factors mosehinyowa. Kata climate change ok anyal overrule. Climate change bende ose affect wa nikech better part of last year nitie oro mang'eny. To ka koth obiro to chako biro mang'eny. So climate change en nature but ento o contribute matin. To cost of fertilizer ne jopur niang across the sugar sector en achiel kuom ywak moseketo ne sirkal kendo nyiwa budget ni nyogi golonwa mbolea CAN, urea gi DAP ma ng'enyne ma jopur niang tiyogo mano pod doge miyowa. Sharon. Ero kama na inya wach machielo mabende doni waluose en wach mabende semulo kanya Atyang ahinya kotenre kod resruok madibedi nyalo biro ne kembe marego sukari e pacho kendi. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere chenro mano mar golo sukari kawuok e pinje ma oko kabiro e pacho kendi. Wach mabende kata mna moko kuom joneno magwa na wacho ni dibed ni kembe mago mag ji giwegi bende makelo sukari e pacho kendi. Wach mabende awinjo kiwacho kanya Atyang ka bende ikwayo ni kembe ma pacho kendi mabende sibedo karego sukari mar mondo miyo yienegi mar gin giwegi mondo mi gitim importation mag sukari